Machiegni e paw tuke, kambi mar Azam omiyo rak mabiro chwalo achiel kachiel tuke mag adhula mag FKF e pacho kaendi kuom thuolo mar higni 7 mabiro. Azam biro lando tuke mag lig ma FKF juma ka juma ka tuke 4 gin ma iyiero e juma ma ibiro landi ka jatend riwruok matayo tuke adhula e weche adhula e pacho kaendi Nick Mwendwa opoyo ragno kod chenro mag Azam kayango ni gibiro neno ni timbe oluwo chike mantie kendo rito saa mar neno ni opira ochwal e kinde moyangi ma onge lewo. Azam ma piny Tanzania opong'o fuok manowe kod Star Times higni 2 mokadho. Ilifanya vizuri ndio mje. Sasa sisi miaka 7 tunawapatia kandarasi na haya nataka kukuhakikishia. Sitaki uwe na wasiwasi na mambo ya ratiba. Ratiba vile unavyotaka ndio tutafanya. Tunataka tu utuelewe kwa sababu kuna saa zingine usiku hatutaweza kucheza. Lakini naona ni mwaka moja tu viwanja vyetu vinatengezwa. Kwa sasa viwanja 2 ndio unaweza cheza usiku. Vikifungwa labda sasa hatutaweza. Kwa sababu tunazitengeza ndio miaka ya baadaye uwe sawa. Ukielewa hayo hakuna mambo ya ratiba utakuwa na shida. Katika hii contract Azam tuna envisage tutakuwa na provider mwingine wa free to air. Azam ni pay TV. Nataka kueleza vizuri. So Azam ndio wanachukua mechi kwanza. Mechi zinazobakia zinaenda free to air. Kama tutafanikiwa kumaliza mambo ya free to air, then ratiba ni kwamba Azam wanachukua mechi, alafu TV ya free to air inachukua mechi. Na duniani kote hivyo ndio inafanya.